jo-Kasipul. Ng'eni jogo an misega ong'ere nasechako chon mbaka ma jogo mag skul gi an nyithindo mana chako puonjo moko sani timo medicine in the US, which means ni skul na chako wach skul chon kapok oyiera bedo mbunge. As we speak, an gi nyithindo 5 manyodonjo university kama total orphan manosomo from my orphanage home modhi e skunda primary mochako dhi skunda secondary. So apani somo chako dage piny michope secondary kidhi university. Already sani antie gi nyithindo madhi sit mane miechgi nosepodho mana onge taya maliele in my constituency kamukindo aya, and Kindo can confirm that is the truth. So weche mag somo aparo ni an ahead of them. Gipango timo an asetimo, and I'm still going to do it because en process masedhiye. Mar ariyo, asebedo ka chung ne health, being ni health is devolved to joma dhi gona kura te nyaka bed mangima. So I've been standing in between. Asebedo ka timo free medical camp, and I'm going to make sure ni wadhi kete mondo bed mal. Han makela wacho ni mondo minister Duale bo winj ni gimotimo cha is not right nikech mano is a ministry ma I'm supporting so much. Iyudo ka sani SHA oma other hospitals because kuone nitie osuptende go. But okapar ka mayo hospital SHA en gima onego timre. Onego mak jakuoto SHA odhi mbele mondo gama noseremit pesa ne mosechulo pesa oyud kama onyalo dhi mitimo ang'owa mithiedhe nikech en osechulo pesa, en ok okwalo pesa. So asebedo ka chung e weche mag thieth in entire Mobay County, not even only Kasipul constituency. Atimoga medical camp every 2 months, 3 months, 1 month, depending kaka na yudo pesa moro matin. So which means ni weche mag thieth banda de chungi. Nitie kama ji weyo, nyithindo madhi skul gi work from home. So yudo ka nitie ot mowuok e chwer ma ok onyal somo. Ot mowuok e ne onindo nyaka kech. Sharon, with that, asebedo ka chungi widows. I think asegero ute molo 6,000 ne mon liete in entire Nyanza. In my constituency okadwa wacho nikech ging'eny, they can confirm. Magi counties magwa makaluo counties nyaka Siaya, nyaka Busia, nyaka everywhere. I've been working. I've built more than 6,000. Even this week I'm going to build another one. To ngato nyalo penjo ni magi ni gero ka luore kod dwaro mar chung koso. No, not political gain. Nikech kagero ot Siaya, tagero ot Migori, kuno kadhi chung, ano kada chung president. Which means tik natimo based on humanity. Ni ng'ani nigi problem wanyalo konye based on kaka entiere go. Koro manifesto mara is very clear. Kidhi agriculture, ane masepogo nyaka dhodumi mondo jowa obed gi yuto mopogore gi mar wang'iyo mar sirikal. Koro manifesto mara is very clear ni amount to support our people, not only my constituency, but kanyalo yudo thuolo kata mar kelo gik moko. Kidok e somo Sharon, nyocha kancha ship a container with books mondo make sure ni skunde wa obedo gi library magolo the US. Nyocha ni kancha kelo kod abi container with computers. I feel ni kabedo mjumbe to abro bedo gi tich mayot e timo clearance report mondo make sure ni all our schools obedo gi solar panels mondo wa introduce education mar computers motamore manotamo serikal timocha. Anya time through well wishes because okanego my organization. Makoro ndito teto na chin manani somo hemomiyo. Somo emadwa ng'iyo welfare mar widow in the community. Adwa ng'iyo welfare mar ng'ama tuo in the community. I've been doing and even have an hospital within the constituency. Kora feel ni manifesto mar ng'eny ma ok anyal tieko to mara medhi yiera ne en nadhi chung ne jo-Kasipul as their MP. Weche mag basari gi CDF gin allocation makara ja ogunjo ng'eyo. Ninja gionge MP to pesa go ncha tema ng'owa ncha biro. Tija en oversight ne to be opog gi yo mowinjore. But an additional plan to make sure ni Kasipul obedo great. Ero kama na inya ka nemo kukom ote matin kasto waloro chenro haneno ka